Seche mwawuoyo about the basic needs, to wawuoyo about dhier mar oganda gi chandruok mar oganda. Ok waket ni waketo ni broad based osethirowa for the last 10 years or 20 years. Sani an mabiro kani wacho na kamoro e Ugenya, to ma wacho confidently nikech jo Ugenya neno foundation mwaran an ang'eyo dhier mar oganda labda manyalo bedo maloi nikech foundation mwaran sani wasegedo ni mond liete makidhi kata kiwinjo stoche gi nyalo yudo. Ten gi misiro gi broad based. Ok en gi misiro gi broad based, ok en ma broad based ma moro ma Ugenya marano Ugenya winjo mohingo mon liete 300. Wacho ni wachulo gasha ne joma tuo. King'eyo gimomiyo wachulo gashano. Wachulo gashano makonyo joma otimre nade manyiso na yie kama betieni. Nitie jomodhier ma sirkal osethiro momiyo dak giyud kata mana 100 a day odak gichul shano iwinjo. Kama betieni kipenja nto shano pesa moketno ni malo adhi nyisi ni yes en malo iwinjo nikech wan mochule ni jomoko wahenyore iwinjo. Ang'o osekelo ka is corruption. To gi pacha kama ntieni mamano to I beg to differ with you iwinjo. Broad based osebedo go ania kik wakaw problems mosebedo go for the last since independence to wachon problem gi broad based onego ben sort gi iwinjo. Kata ng'ama nie broad based kawuono ni mago kaka mage kata corruption wasebedo go iwinjo. Ng'ama nie broad based kawuono ni ng'ani nyon ga opposition to nyoro way about gigi they were not sorted. So we should not expect it's a lifetime. Not a lifetime. What I'm saying, and I'm agreeing with Okayo, the direction you guys are taking, plus even me, Nkecha was there, it's the right direction. That's why we are having this platform. That's why I'm agreeing with you. There is a problem in regardless the SHA working, there's a problem somewhere that we need to discuss and be sorted, right? I don't agree with even the funding model. Not that when I'm there, I'm clapping for everything. Koro nikecha mana broad based bedo formed. Maneno kara mnaka lokro keten migepe bende bedo. Nakasani kaluore koda joten migepe manyien mabende waneno ka nokel. Waneno Joho nantiero Paranya, nantiere Mbade, Wandai, Askul. Sewacho Wycliffe Paranya hikid mamoko. Koro mago bende gisekonyo nikech mar mondo mi jatend migao chug kacha en mar kelo dongruok bende e migao mabende nitie nikech jatend migao to koro koyo tok tan wacho ni en ma koro wuok luolane ni pesa nindo kaka nwacho ni kin nindo ka akeni nene wang machal nade pautai wach corruption no to nitie ero nosebedo are chon tero giwacho ni ne gidwaro mondo giloke but ka wang'iyo gini pod omedore ameda pile onge kumwanya neno ni wach corruption ni oseloke nikech gik ma gimedo kelo manyien go shago kia education new funding go pod oriwore corruption kwa ng'iyo shano pod oriwore corruption kanyo to bed omedore okata ni odok piny kodok piny nonego beni osekelo nwa gik machalo ka noko nego kel nwa new funding model go noko nego kel CBC ma nyithindo koro or iketo nyathini ko chope grade machal kama o change uniform. Changing uniform ndalo machon chan wang'iyo ni ki chako gi uniform achiel emidhi go mitieki kasti manyo uniform midonjo go ya high school. Then Sharon nitie gima dwa wacho. About corruption. Ineno kata mwan wabit kan. Gine dwa wacho about corruption. Okujo broad based. Okayo manya kwa hiyo. Corruption chake odwa. Chako kuma wan wawegi. Kapok wasiemo lwedo oko iwinjo corruption kata mane e dalawa e odwa kuonde ma wawuothe e counties wa kapok wasiemo kata mana national government county na Siaya rach Siaya ema koro ikwelo left right and center nyoro ka nyoro mak ng'ata about Siaya iwinjo kapok wasiemo lwedo malo to magwa mimiwa piny ka be watiyo go maber we koro Paul ten point ne kapok koro mane kaka na koro kang'iyo story moro